taka nyalo luwo. Mano nyiso ni samoro pi taka riwore kod pi maler. Kendo nachiedh nade mosemono gana mathoth mar yudo pi maler. Kaunti ma Homa Bay osetimo nang'o e chenro mar neno ni pi taka olosnegi kama ber mondo mi kik oriwre koda pi maler ma oganda tiyo godo. Aparo ni Homa Bay County osetimo maber nikech gin gi kanyono ma pi molil kata sewage dhiye te titimo negi treatment kata ithiedhogi kapok gidhi e nam. Koro iyudo ni drainage system oselos maber, ok awacho ni sani nitiere problem gi drainage. Koro kanyono ma pi luwo kadhi kama onego bed ni ithiedhe nitiere moko riwre gi manono ma konyo jopiny e yo mar tiyo godo kata modho. Koro iyudo ka nitiere at least ler moro, ok ni pi molil nyalo riwore gi pi maler ma keth kata kel tuoche mikelo gi pi molil kata gi pi ma ok othiedhi. Koro chenro no nitiere kendo kama itime treatment mag waste go bende nitiere kendo tiyo maber. Koro pi ok dhi kata nam pigno manyalo kelo midhiero. Erokamano ahinya Erick Omollo. Nenore ni kaunti ma Homa Bay dhi maber ahinya e weche mag yudo pi makare kendo loso kuonde mag pi taka luwo. Bende kaluwore koda lek mar higa mar 2030 en ni oganda duto onego oyud pi